Dibedi nitiere koda penjo moro amora ma diher chwalo ne bende Awiti kaka jatend migao mochung' weche mag somo e kaunti ma Kisumu. Erokamano jatelo mochung' ne Kisumu. Anto nakwayo mondo mi wang'e ni sama undiko jopuonj kaka jatendo osewacho, uluwo kriteria mane nikech iyudo ni nitie jopuonj ma osedongo man gi higni mang'eny to pok ondikgi to gin jopuonj mose qualify. Iyudo ni jopuonj gi eki gin jopuonj mopuonjo nyithindo mane gipuonjo ema bedo absorbed gi sirikal mar jo county. Iyudo ni japuonj maduong' cha en ok obedo absorbed. Gitiyo gi kriteria mane to ka gidhi ndiko jopuonj koro gidhi consider higni ma japuonjno osebedo go koso koro gimeta kalore kaka nowach ni achudhe moko nigi joggi. Ne wakwagi ni mondo ging'iyare higa ma japuonj osetieko. Kata wacho ni sani kaka antiere private kayudo chance mar dhi e government adhi higni adi semoko na higni 5 tatieko. Koro onego wa consider higni mag jopuonj sama wandikogi. Mane kwayo mara. Erokamano ahinya. Waziri Awiti, inyalo duoko japuonj Janet.